Thuolo mar nyakwara mogi mar wakini machiegni weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono odiechieng' mar wuok tich dwe ndalo 13 dwe mar 2 2023 kod 3 kwana mana seche to ganda donjo odiechieng' mar dhialo weche mag hera ne ng'ata mihero inyalo chako kete kwan motelo no odiechieng' makiny. Kata kamano nyakwara mogi odiechieng' ma kawuono wan gi mathoth ahinya mwaiko ni weche manyien mag rameny piny koting'o weche mag rakruok gi jokuo jamni mabende osebedo kanyayo timbe mag njore kaachiel kod maundu mamoko ahinya nyandwat mar hoho mar okak. Kopogore gi mano nyakwara mogi bende waluwo ni weche motenore gi weche mag somo. To maduong' moloyo ni tielo mar 2 mar rameny piny odhiambo ma kawuono wadhi bedo gi twak achiel jogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ka jafwambo wadwa Walter Nyambaga kete piny kendo giwuoyo koyango ni to piny Kenya chalo nade gi kinde ni gin ang'o gini ma en owuon doher mondo mi otimre kata oneno gik moko yo machalo nade bang' yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. Nyakwara mogi magi to kod mamoko kik idhi mabor bed kodwa nyaka giko mag weche manyien mana e rameny piny. Mokwongo thund weche. And we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school. Jatend Kenya William Ruto golo chik ni jolwenyo makre gi obila e kedo gi jonjore e gwenge mag nyandwat mar Rift Valley kai monj matinende Samburu ng'ata achiel owito ngimane. Nyocha wan ga jo 9 ma 9 ne target marwa koro lando mimiwa ni pok noyude kata mana uchiel Orlando okwadwa. Jonyuol kod jopuonjre mag skund sekondar ma Ugenya High obago ng'anyo ka gikwedo kang' mar loko japuonj maduong' mar skundno. Nonro yango Ramogi TV kaka achiel kuom televisen ma ineno moloyo e pacho ka. Nikech ka wewa wach ni moko losi to hiyogi mabiro machielo chalo 2027 gibiro timo marach mulo kamanyo timre. E twak makende kawuono Raila Odinga dwoko moko kuom penjo ma sani jo Kenya nigo e wi chal mar Kenya kod siasa. Arwak ni machiegni nyakwara mogi mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Weche manyien mag rameny piny chakore sani. Jaloko mar iluongo ni Belinda Dhiambo Nyagemo Remo biro bedo kodwa ka kamiwa loko makende ne jogo ma samoro ok nyal winjo duonda kaluwore kod weche ma opogore. Nyakwara mogi bende parni nasingoni ni wan gi mathoth minya tuduri kodwa namba 360 mano namba marwa mar ote machuok YouTube kaachiel kod Twitter handle @Ramogi TV Kenya kata mara wuon @GeorgeBati_ Facebook account kata Facebook page mara iluongo ni George Bati Tadikuli. Nyalo follow mondo mi yud weche gi manyien ma biro ni achiel kachiel. Nyinga en George Bati. Wachak gi weche manyien. Ng'ata achiel owito ngimane e gwenge mag Samburu e monj ma ichich ni otim kod jokuo jamni mokonore kendo medo timo monj nyandwat mar hoho mar okak. Magi timore kinde ma jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne jolweny kod obila mondo mi odhi e gwenge ma njore kod kuo jamni otimenewa koting'o Baringo, Samburu, Turkana e kind gwenge mamoko mondo girakre gi joma osebedo karocho kwe e gwenge makono. Jatend piny ochiwo ndalo 3 ne joma ni kod bunde tok chik mondo mi odwok lwet piny owacho ka okuni kweth mag apisa mag arita kwe koting'o jolweny dhigo tach e gwengego nyaka gine ni arita odok e wang'e. Nimeambia waziri wa defense, nimeambia waziri wa internal security waketi chini hiyo area yote ambaye tuko naye na matatizo. Tumesema from tomorrow everybody mwenye ako na bunduki ambayo sio halali, ambayo hajapatiwa na serikali, they must surrender in 3 days. Na tumesema kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi, from tomorrow we are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school, until we have stopped this menace.
Chenro mag od bura mamalo dok e wang'e kendo odiechieng' makiny kama igeno ni twak ma mulo bajet nyalo chuo chieng' e odiechieng' onogo. Jood burago kone gen kod ikruok mar biro mulo twak mamenyo nengo chiemo kod mwandu ma ochuno. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi ler mar thoth ewi wachno. E kinde ma od bura chako chenro mage, moko kuom gigo mag miyo mbi motegno gin rango bajet mowuok e pisi mar bad migawo mar omenda motelne kod Gire Juguna Ndung'u. To gima duong' ahinya mani mesa sani mar bunge en bajet matin. Kisungu luongo ni supplementary budget. Ma ng'iyo ni to kaka piny obedo. Ang'o mwanya loko e bajet no mondo koro ngima ma jopiny bed maber matin. E higa kosesom bajet to ichake yudo ni nitiere ng'ikni kuonde mopogore opogore machuno ni bajet manotim mokwongo cha nyaka chak thedhe kendo mondo ng'i kako nyalo donjo yo makare. Jaod bura ma Ugenya David Ochieng mar MDG kod jaod bura ma Nyando Jared Okelo okonegi sani jo od bura bedo kod romo mag kamiti. Komiti mag bunge romo, komiti mopogore opogore romo kuonde mopogore opogore mondo ging'e to imigepegi bajet matin wachang'o. Ang'o maketie, ang'o manyalo keto maber manyalo miyo ngima jopiny odok maber moloyo. Committees mopogore opogore mwadeno ni departmental committees osemi budget statement mowuok kuom jatelo mochung' ne weche mag omenda ma en Professor Njuguna Ndung'u makoro wang'iyo gi mondo wane ni ere kama idiyo to ere kama iweyo kaka ne en to ere kama ithedho. Twak nyalo biro bedo mar menyo bech chiemo kaluwore gi ywak mar jopiny. Bei mar oil odhi malo ahinya, bei mar mafuta odhi malo ahinya. Kendo wacho ni Kenya koro osechopo kamudhier. Manyiso ni budget mantie onge development malich ahinya mwanyalo ng'eyo to en mana ng'wenye mondo dog piny. E kweth Kenya Kwanza kod Azimio nyalo bedo gi twak maiye tek tweta ka gidoke od bura kaluwore kod liet mar siasa e kinde ni to kod pok mag dongruok. State House ema waneno ka pesa ne odhi malo ahinya to nikech State House ok en ofis manyien, onge gima manyien midhi ng'i, range pok aneno kowir manyien to Ruto miyore pesa mang'eny kabisa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chenro mag twak e od bura mar kaunti ma Homa Bay bende dok e wang'e odiechieng' makiny bang' MCAs wuok e yweyo ma gisebedo godo kuom dweche 2. Tend od bura no yango ni giseikore twak mabiro dhi konyo loko ngima oganda jo Homa Bay. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach ni kod ler mar wachno. MCAs od bura mar adek mar kaunti ma Homa Bay osebedo yweyo chakre dwe mar 12 higa mokalo kendo tich ariyo jumani iyawo kendo od bura no mondo gidhi nyime gi chenro mag twak kod tije mamoko mag od bura. Spika mar od bura no Julius Gaya oyango ni giseko twage mathoth kod ripode mag komiti mopogore opogore e od bura ma MCAs biro twake chakre kiny. Wadachiwo report on the Budget Appropriations Committee on the CBROP County Budget Review Outlook Paper Ma 2022-2023. That's a report that is ready. Morito mondo be tabled. Kaito wangi Public Service Administration Committee report on the financial status of the assumption mar governor. Kejingeni kekane governor take over the office. There was a committee manentie. Mono tingo jomane chonka to jomane chedonjo manyien. So a lot of money was spent on that on that process. So that's a report that must be discussed in the floor of the House. Speaker bende wacho ni MCAs biro twake report mar kambirego mogo makigoto kalure kod ng'ur ma jopiny makigoto ne ogolo. The seventh report is a committee mar agriculture and fisheries. Gidwa kelno status of Kigoto maize mill. So the oversight team are up to the task in ready with a report on that. One tiere gi gik mwadhi pedho e assembly during our sessions right from tomorrow nyaka end of session. Kama kukumu jodak bende okone MCAs go mondo kedwa jopiny nyime kaga yalo e od bura. Gimangi gi prioritize gigo manyalo konyo oganda kata migepe madongo machalo kaka mag agriculture, mag pi, mag barabara, nitie gigo manigweyo pending. Giduog manyo faindego mondo gidhiri mapiyo piyo. Bang' dhi yweyo mar dweche 2 mangima, MCAs od bura ma Homa Bay ka endi odiechieng' makiny biro chako twak margi ka geno nitie ni chenro mag twak mag biro dhigo nyime od bura ka endi biro konyo e bero ngima jodak e kaunti. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Ramogi koro wadonje mago motende gi weche mag somo kama jonyuol kod jopuonjre sikund sekondar ma Ugenya High ong'anyo ka gikwedo okang' mar wilo japuonj maduong' mar skundno ka giwacho ni japuonj maduong' manyien ma ikelo negi kowuok e sikund yawuoyi ma St Mary's Yala ok osebedo ka golo dwoko maber. Kotelnegi kod jakom mar jonyuol mar skundno Daniel Omondi giramo ni ok gibiyie Bonaventure Orlando mondo donje skundno kaluwore gi chich ni onyalo thiro yore somo kod dongruok ma osebedo e sikundno. Jonyuol kod jopuonjre mag skundno ne ong'anyo kowuok Ligega, Ugunja nyaka e apis duol mandiko jopuonje tich TSC ma Ukwala ka gidwaro ni Clement Nyangacha ma osebedo japuonj maduong' e skul mar Ugenya High kikwil. Podium to wasebet ka wago job ma wan means ko marwa en 7.5 sani. Owuok e 7.5 nikech tabu manyicha wan go ka TSC omayowa jopuonj ang'wen kata achiel otho. Emomiyo be waduoge 7.5 nyocha wan ga jo 9 ma 9 ne target marwa koro lando mimiwa ni pok noyude kata mana 6 ang' obed nadi ka koro wamiye target mar 9 ok wadhi yie kata dichiel ok wadagno mondo kik odhi wayieno mondo odhi to kelie jatich kaka en ok ng'ama oseninde tich ma kata sani onego donj to pok odonjo. Nyang'ancha nindo gi nyithinde skul kotiyogo otimo gimoro amora esa nikech en japuonj mano chiwore ni tich. Jonyuol odagi achung' kae e lo joligega sublocation matiye boma maoko kod manika ne wakwer ni wadagi ni Orlando okwadagi ni japuonj ok dhi lakini japuonj kadwaro dhi to dhi omanynwa ng'ano manitie kod gima waluongo gi kizungu ni nitie gi track record. Kapod wane mago mag weche mag somo wang' yudo ni moko kuom jopuonj mawuok e kaunti ma Narok manochwal e counties mamoko mondo puonjie bo chenro ma otesi ni delocalization ywak ni mondo duokgi e gwengegi mana kaka yande ne od bura osenyiso duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC. Jafwambo marwa Jojuma lero midhiero ma jopuonjgo ywak ne gikale. E higa ma 2017 duol mochundiko jopuonj TSC ne obiro kod chik ma loko jopuonj kigole gwenge magi puonje kendo iterogi e sikunde mane gwenge mamoko chenro ma dhongere dendo kaka delocalization. Chikni ne geto jopuonj ma ondiki manyien kabende ka oromo higa ma 2018. Chikni bende ne omed loso mondo sikunde mag primary kaachiel kod sekondar bende oter mondo ta sikunde maidore e gwengego ma ok onyuolgie. Jopuonj ma kwan giromo 14,733 ne oter puonjo e gwenge ma opogore opogore e bwo chenroni kata bedi riwruoge mag jopuonje e pacho kae kod jopiny mamoko ne okwedo. To kata bed ni kamati mar od bura mamalo marango wechego mag somo ne ogolo chik ni duolo mar TSC mondo duok jopuonje e thuchegi, moko jopuonj ywak ni pok omigi thuolo mar dok. Release our transfers with immediate effect because we are really affected. Salary is not enough to pay rent, to pay school fees. Jopuonj gi ywak ni gisebedo ka gioro kwayo margi mondo lokgi, kata kamano onge dwoko maler ma giyudo ka giwacho ni gisudo midhiero kendo kata moko kuomgi keny maggi osekethore. Hivi nilivyo mimi sina bwana, hawajainisikia, mtoto wangu analia usiku yote, hakuna usaidizi nimepata. Sijui tumekosea nini TSC. Riwruok mar NATO wacho ni nyocha gigeno ni jopuonj biro dok e thuchegi ka chopo dwe mar achiel mar higani mana kaka nyocha chik osewacho. It was our belief that all teachers who had shown interest of being rerouted back to their home counties was supposed to be back by the month of January. Okang' mar yudo duoko kuom apisa ma ochung' ne TSC e kaunti ma Migori Ann Waunda ne ogore Lwanda ne Narok nochiwo duoko e wi penjo mane wachwalone. Jojuma, Ramogi TV, Migori. County Commissioner ma Kisii Tom Anjere ogolo chik ni ruodhi kod jolupgi mondo osek e gwenge ka gimanyo jopuonjre manotimo penj maduong' mar klas 8 KCPE ma pok odonjo e sikunde mag sekondar. Koloso e boma ma Kisii, Anjere wacho ni dwaro ni mar piny owacho mondo mi jopuonjre duto ma otimo penj mar klas 8
odonje sikunde mag sekondar pok ochopi ka nyaka sani. Atamalo 25 mag jopuonjre mowinjo donje klas 9 pok odonjo. Kata mala 5 bende mane owinjo bed ni donjo e grade mar 7 bende pok odonjo. Tumeenda kaunti mzima na kamati ya usalama na tumetembelea kila sub county kujaribu kuhimiza wananchi kuhakikisha kwamba watoto wote wamepata nafasi ya kuingia kidato cha kwanza, na vile vile wale wengine wameingia kwa junior secondary school. Junior secondary school tumefanya vizuri sana. Kufikia sasa tuko na 95%, asilimia 95, na upande wa kidato cha kwanza ambayo ni form 1 admission tuko kwa 75% ambayo ni 75 asilimia. Kwa hii 75, wilaya ya Marani, wilaya ya Gucha, wilaya ya Tago wanastahili kuweka mkazo kuhakikisha kwamba wale watoto wote walifanya mitihani wanapata nafasi yao ya kwenda shule. Na tumepanga tena kama kamati ya kaunti, nikiwemo na maafisa wa usalama na afisa wa elimu, wiki hii Alhamisi tena tutarudi kwenye hizo kaunti 3 ambazo nimetaja kuona hali ilivyo katika hii juhudi za kuhakikisha watoto wote wanaenda kwenye shule. Nyakoromogi wadonje weche motenore gi mago mag ng'iyo kaka yore mag fwambo gi ute fwambo mongirore nitie pacho ka. Ramogi TV oyangi kaka achiel kuom televisen ma oganda jo Kenya neno moloyo kirango kidieny mar televisen maloso gi dho mama kata dhok mopogore gi Kiswahili kod dho ngere. Ma en kaluwore kod nonro ma ogol gi riwruok matayo chenro mag jofwambo e pacho ka Media Council of Kenya. Ramogi TV ni thuolo mar 2 e kidieny no bang' Inoro TV ma bende en nyamin Ramogi TV e kambi mar Royal Media Services. Citizen TV ma bende en achiel kuom tisende mag Royal Media Services ema otelo nyime kaka televisen ma jo Kenya neno ahinya. Ramogi TV osegoyo kang' mana e thuolo mar higa achiel nyaka ne chake, kendo koro keto piem mapek ne tisende mamoko ma osegurore e paw lendo kuom higni buora. Ramogi FM bende en achiel kuom nyakalondo ma oyangi kaka mago ma jo Kenya winjo ahinya e pacho ka. Erokamano nyako Ramogi kendo puoch gi pak ne Ramogi TV kuom nenore kendo sule mare chako rieny motegna ahinya kotende gi weche mag fwambo kod keyo pacho ka kobedo namba 2 e kind televisen malendo gi dho mama ma kuom kaka oganda wa wacho ni lendo gi dholuo kopim kod televisen mamoko malendo gi dhok ma ok Kiswahili kata dho ngere. Bende par ni manyiso ni piem mapek koro yawo gi televisen mamoko mosegurore kendo mosebedo higni buora e paw lendo ka. In bende misebedo kiketo wang'i Ramogi TV ne miyo wan kod nyadhi machalo kod ma puoch gi pak. Nyako Ramogi adwani mondo mi wadhi e yweyo mokwongo kokalo e weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono, ka waduogo pod wan gi mathoth, kik idhi mabor. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands.
Juan, chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro ni chapat ma kiyeche kamae. Nyororo zaidi. Kata kamano wi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nya chweko. Ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mane momiye chenro matedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek kod an Joyce Oduor. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakora mogi bang' wuok e yueyo madundo wadhi nyime gi weche manyien. Lakteche matiyo e Botend County ma Nairobi ochwalo ng'ur margi nyim od bura mar county ma Nairobi mondo mi MCAs okonygi sundo Tend County no omigi okumba mar thieth mar NHIF kaka chik dwaro. Kagiloso oko mar apisi mar gavana bang' bago wuoth mar ng'anyo mamuol gibuogo dhi ng'anyo bang' ndalo ariyo. Poni Tend County ma Nairobi okochopo dwaro margi. Judith Omondi noluwo wachno kendo miyo ler mathoth. Kuom dweche madhi abich koro, lakteche matiyo e Botend County ma Nairobi osebedo kod ng'ur e wi wach mar ni ok chwalo omenda maromo 1,700 ma ing'adogi mondo mi odhi okumba mar thieth NHIF kaka owinjore. We don't have a comprehensive insurance cover. Yes. Can you imagine? Shame. We've actually tried to coordinate with the county. We've tried to use diplomacy, but diplomacy has not worked. We've had no cover from 4th of February. And even before that, we did not have a cover. We actually given a brief cover for like 2 weeks, and then the NHIF suspended the cover. Today, Nairobi doctors, we want to present a petition to the county assembly about this NHIF. Gisayo Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kuom tamruok dewogi kendo riwogi e lweny magikoni nitie kind sirikand Sakaja kod Tend County no machon NMS. We actually saw NMS handed over things to the county. Governor Sakaja was handed over things. But as we speak, he says he was just handed over partial things. That's why we're asking, where is that deed? Because he says he can't make any contract. He can't pay NHIF without the deed of novation. And I know after this, he likes Twitter. He'll go to Twitter and he'll give big names. He'll mention NMS, he'll mention NHIF, he will mention PSC, he will mention FBI, WHO, CG what, big names. Huh? But for us, it is simple. We want to be covered. We are giving you 2 more days. We'll be here daily. If you don't sort it out, we are giving you a strike notice. And we're not joking. Ma biro e kinde mabende riwruok mar lakteche pacho kae KMPDU ne obogo dhi e ng'anyo chak dwe mar adek poni piny owacho koketo e tim dwach lakteche pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Akwede kanyakla kod pek mar ngima. Gin moko kuom midhiero ma joko jotuo mag ndulme. Magi yango e nyasi margi maringo odichieng' jiwo lwenj kedo kod ndulme kama bende giwacho ni nengo mar yudo thieth ni malo. Jafombo marwa James Okoth miwa sigand moko kuom jotuo. Raymond Omega Owiti, jadak Manyahera, kaunti ma Kisumu, osedak gi tuo mar ndulme kuom higni 15. Olero midhiero kod kit akwede mathoth joma odak gi tuo mar ndulme kale. En gima nyalo timore samora mora ni ati igori piny kata nyalo inyori to ginok ging'eyo. Jok moko ringo, jok moko weyi kata. Sabedo ka sandra kone gi koni ne wach tich. Tijno ok tama yudo, to tich ka yudo to condition no kiena timo gimoro amora. Nikech oketa kitanda sate, obire yo mopogore opogore. Izaida pachi lal ka pachi ok lal, ti luar ka pachi ok luar, ti end up ni chung kata king'eng'e ndara. Thoth oganda modak gi tuoni ywak ni kinde duto gilalo tijegi kalure gi kinde magikawo sama gimanyo thieth. Thieth mabende
nengone ni malo. Yedhe gieki bechgi matin sana en 60, mano tablet achiel. To tablet ndalo achiel itiyo gi tablet 2. Pek mar ngima kod nong'no medo midhiero ne ji ma odak gi jotuo ndulme ni mar yedhe ma gitiyogo dwaro chiemo makare kendo moromo. Please, government, see what you can do to epileptic patients. Laktar Bernard Owino lero okenge matend kaunti kokalo e migao mar thieth chwalo e kor gwenge ka gitiyo machiegni gi migepe ma ok mag piny owacho. Sani watiyo gi community health strategy, wadhi nyaka e gwenge nyaka e udi, community units, watemo lando wach mar ndulme ne en gima inyalo thiedh kendo wakwayo jopiny mondo owuog ka in gi nyathi man gi tuo mar ndulme, nyathi mapodho saa ka saa, kele osiptal machiegni kodi, ibo miyi kony, kama ok nyal konyo to gibo nyisi kama idhi e the next level. Wanyalo mana tiyo wach ndulme ka wayudo ang'o, wayudo insurance. Mano nyiso ni Kisumu ne nitiere gi miluongo ni Marwa, to Marwa no sani pod okaw ji to oyawe kendo to wabo yudo ka health insurance manyalo konyo ji e ute. Odiechieng' ma kawuono, piny ngima jiwo lwenj kedo gi tuo mar ndulme ka jogo ma odak gi tuoni pod ni kod geno ni oganda biro medo jologi kendo thieth bende biro medo choponegi makare ma gikone ginyalo dago ngima mana kaka ji mamoko. James Okoth, Ramogi TV. Ageno ni resruok biro bedo ne oganda mani kod midhiero machalo kod mano nyako Ramogi. Wadhi nyime kor wang'iane weche motenore gi Nyakalondo. Odiechieng' ma kawuono ma piny ngima ne yango etie mar Nyakalondo kod ber mage. Oganda mathoth koni lony kaachiel kod chenro mag dongruok ma osebed ka itimo kata timore kaluwore kod moko kuom weche ma ilando e Nyakalondo osekelo lokruok. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa Georgia oko pimonwa kopogore gi puonj kod mor ma ichiwo ne jopiny. Nyakalondo bende osebedo kariwo wi oganda to chutho ni mar dhoudi mopogore opogore winjo lendo gi dhok ma giyango maler. Nyakalondo en gino ma oganda mathoth osebedo kokete geno mar winjo weche matuch, puonj mag oganda kaachiel kod ngolo maduogo chuny. Chenro mopogore mikelo e Nyakalondo mageto jodongo, jende kaachiel kod jok matindo ikoni en achiel kuom gigo mamiyo umma mar winjo Nyakalondo medo bedo malach. Pinje ma oko wawinjo, pinje ma Kenya wawinjo, gima timore e Kenya ka te onge mabaya hata kubaya. Ka pinyiru ayawra muga nyalo budo nyaka saa auchiel. En e iye kachacha, en oywak 24/7 ka donjo saa 12 okinyi to nyaka saa 2 otieno seche ma koro aloro. Ka ng'ato kelona losne to awinjo mare no, atestne maber kabisa, awinji nyaka rum. Koro abe mara nika maka koro ma customer ni osedhi okora duoge marani. Thuolo ma bende chiwo ne jopiny goyo simu kendo chiwo pachgi e chenro mopogore bende ikoni kelo oganda kanyakla to chutho jogo ma samoro iparo ni ne olal. Radio sana habari kod ngolo sana ni winjo radio. Ana hero winjo radio samane tich nikech okipa busy okaboeka. Gima mora gi radio sana nitiere chenro moko ma program moko mag puonj kaka ma James Rabala gini kelo. Tago ero kamano ne Ramogi. Omiyo winjora nikech koro naselal. Okoro naselal ni wanya ni nyalo koth mono ni Mombasa koni. Puoch kod pak bende ochiw ne kambi Royal Media Services kumiyawo Nyakalondo malendo gi dhok mopogore opogore, gino mamiyo thoth jopiny winjo thuond weche gi kukugi. Odmoko mwero kamano maduong' waduoko ne Macharia chuny ma en gono obed go nyaka chopi, omiyo jo Kenya winjo dhogi, kila dhok winjore. Sama yawo dhou tiwinjo dhou, sama ng'ato bo yawo dhogi bo winjo dhogi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jaod bura ma Kibra Peter Orero koro singo tieko chutho midhiero mar mach ma osiko kawango ute mag jodak kaachiel kod mwandu magi e kinde ka kinde. Jatelono olero ni oseketo chenro mar arieya mareno ni wards duto 5 ma Kibra obedo kod masinde mag nego mach mapoya
mayo nyalo monjo kar dak ma Kibra. Ne oyango magi seche mane ochope alwora ma Line 7 kama nyocha ne maromo anyuola 50 olalo mwandu magi kaluwore gi mach makoch. Mheshimiwa wetu wa Kibra, tafadhali tusaidie tupate gari za moto hapa karibu so that mkazi kitupata, kwa sababu haipigi hodi, si ni kweli? Leo imefanyika hapa, kesho itafanyika pale pengine, though hatuombi fanyike pale popote, lakini kitokea tukue na at least moto, hiyo zima moto zikuwe karibu ili isaidie watu wetu. Hii shida tulipata Monday, hata nilikuwa mahali mkutano, lakini niliweza kupiga simu kwa watu wa simamoto, ndio wakakuja wakasaidiana na wananchi kumwaga maji, alafu ndio ikapungua. Kanyo cha dhi oko na dhi UK. Gima na dhi go mokwongo mana kwa koncha na dhi Oslo. Ka wuoyo gi kansila ma Oslo. Gima na kwa maduong' ni mondo gimiwa fire engines. Mane giyie ni dweche auchiel ok bi rumo kapok gikelo no fire engines auchiel. Ka gibiro to nyaka gitrain jok mabiro tiyo koni to gikami bikan gie. To ok nakwayo fire engines kende, nakwayo ambulances. In kikideo, kawuono onge gimora mora marach mabiro timo ne Aditi. Lingti. To bende kan machiegni kayo ok nyal timo ne Aditi gimora mora. Isande tatke marach, isande mateka hinya, bolokre obed janiko. Wuona Nyasacha, nikech an pile ka pile akuodo mana wi bihan, anachwanye marach. Nyasacha, e nyasi mar makar sakranti anadwa mondo igwedha, eka mondo abed chi wuoyi man gi timbe mabeyo beyo. Nyakwa Ramogi osebedo maliet kendo Azimio ochung' kar tiende. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. En chung' ma osekelo paro ma opogore. To kuku mar wach ni kanye? Gichunya ni Ruto ok nyal bedo president wa Kenya. Giyo mar kuo. Tudri kod Walter Nyambaga kawuono wuok tich saa 1 kod saa 3 otieno ka obet piny kod ogaye mar Azimio Raila Amolo Odinga ka gikolo wachni kik bai. Machini Ramogi wadonje weche mag tuke koro gi thuolo ni tuke mag adhula e lig maduong' ma pacho ka KPL duogo e wang'e bang' ka oyweyo dira mokalo ka klepe oseketo ikruok ne tuke ma ibago e pewe mopogore. Klab mar Gor Mahia osebedo kod duoko maber e tuke bich mokalo biro rakore kod klab mar Wazito FC odiechieng' makiny kochakore saa 9 e wang'e. Gor nyaka sani omako thuolo mar 2 e chung' mar lig ma pacho ka nyaka sani gin kod points 30 bang' tugo tuke 13. Nzoia Sugar pod omako thuolo mokwongo bang' tugo tuke 15 ka gin gi points 31. Wazito mane oloko dala nyaka e kaunti ma Kisumo kowuok Nairobi omako thuolo mar 16 ka nyaka sani gin kod points 9 kende. E tugono mabiro e paw tuke ma Kasarani, Gor Mahia ochiwo thuolo ne joma nyiri mar donjo nono ka gidhi alo odiechieng' mar hera mar tarik 14 dwe mar 2. Ekora mokikwadhi nyime wayudo ni tim mar Administration Police oloyo tim mar Kenya Forest Service e tuke mag volleyball e lig maduong' mar yawuoyi e tugono mane obagi alap ma Nyayo National Stadium.
tim mar Kenya Forest Service noyudo loch e set mokwongo 25 kuom 18 kapok Administration Police kao loch e set mar 2 points 25 kuom 20. APK noketo kitugo maber kendo yudo loch e set mar 3 points 25 kuom 18. Kata kamano Kenya Forest noduogo loko paro kendo yudo loch e set mar 4 gi points 25 kuom 17. Set mar 5 nokao gi Administration Police points 19 kuom 17 e tugo mano bagi alap Manyayo National Stadium. Motelone mar General Service Unit magin jolochiga mokalo noloyo tim mar Rift Valley Prison set 3 kuom 0 mar 25 kuom 22, 28 kuom 26 gi 25 kuom 10 ka tim mar Prisons Mombasa bende noloyo Nyanza Prison sets 3 kuom 0. Pero kama nanyako Ramogi kuom keto Ramogi TV e thuolo ni mabende wamedo ng'iyo weche ma ka kod kacha. Kata kamano we alidhe moko kuom weche ma kata wote ma umia karka indi Karo Serena Nyamburu kantiere Sega wacho ni bati en adier Ramogi TV nyalo bedo jaloch nikech sani dala ka dala, gweng' ka gweng', mier ka mier, ot ka ot en mana Ramogi TV e gwenge ma Kaluo ka kod joluo ma bendo dak Nairobi gi gwenge mamoko. Erokamano ahinya. Johnson kantiere Kangemi wacho ni amora ahinya kuom rieny mar Ramogi TV kod radio. Let's keep going. Erokamano. Fred Ouko ja Kanyadoto Sodo wacho ni Ramogi TV ler sana gwenge ma Kanyadoto kendo wangi ng'iyo kaka weche dhi. Erokamano neno kodhialo jomoko kanyo. Pot gi pak ne Ramogi TV kuom yudo thuolo mokwongo mar lando weche mabeyo kendo yawo pach jopiny. Dan Odiero kantiere Minyanya School. Nyako Ramogi pod pot gi pak nyalo medo oro nikech kang'o romo saa 3 wabiro gi weche mamoko. Gie sani tadwani kora we thuolo ne Walter Nyambaga koda kao twak kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mabende bang' thuolo machuok kende nyako Ramogi kowuok e yweyo ni to twak biro chakore. Kik idhi mabor, med mana keti Ramogi TV nikech mae odwa. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, A 1, a 2, a 3, a 4. to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ramogi mana kaka nasingo ni koro we anyisi wa jatend duond bura mar ODM kendo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga osebedo e paw siasa kuom kinde kendo setemo mar manyo komten piny Kenya to mak mana ni pok oyudo thuolo mar bede komno. Raila kendo chako yudore kor keto sirikal tesre e kinde mabende pod nitie ng'ur mamoko makage kacha e duond buche mar ODM. En owuon pod omako chung' motegno ni
romo mag loso gi jopiny biro dhi nyime ma onge ng'ikruok moro amora. E rameny piny kawuono nyakwara Ramogi, jafwambo marwa Walter Nyambaga oyudo twak kata thuolo mar twak gi Raila Odinga e wi weche mopogore opogore mamulo Kenya kod siasa mar piny Kenya. Walter Nyambaga koro ni thuolo en maru gi ogai mar ODM kendo ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga mar mondo mi umiwane to twak mar piny Kenya. Piny Kenya kaka gie sani ochopo kanye, to siasa mare ne kanye, nowuok kanye, to dhi kanye. Koro Ramogi achiel kachiel koro awei gi Walter Nyambaga ka utwak gi Raila Odinga. Jokaramoga jang wedu thuolo mar gombaka kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance migosi Raila Odinga mabende en achiel kuom jok moseta piny Kenya e lemo mar bedo kaka jatend lo mabende deni Prime Minister jakom machiegni loso gi Ramogi TV. Erokamano nikech kalore kaka sa obet obro mana bilo mbaka matin kichopo kiwuok e pinyno mar South Africa. To gimi kuongo keto e it jo Kenya kachiel kod kweth mag Azimio ni ok yango jatend piny William Ruto kaka jatend piny tok yiero. Bang'e moko kuom jo od bura mantiere Azimio pod bilo kode mbaka. Ma weyo governors mowinjo bed ni seche moko bende go kode mbaka e weche mag dongruok kama nade. Lero kamano, okuongo adwaro mondo akaw thuolo mondo amus jo Kenya nam odiochieng' ma kawuono. To amor ahinya ni jo osebedo gi chuny motegno kinde mokadho gi duto. Inyalo paro ni kanyicha ne pok adhi safar oko piny Afrika ma milambo. Ne awacho ni ok abi loso weche manyicho timre gi nyaka weche moko timre. Na chakre dwe mar 12 asebedo ka koro jothuolo ni pok ochopo sama abiro lose. Koro mana ka giri kiragi kanyicha ne an Afrika ma milambo to hunde moro noloso winjo ka loso matek ma piny owinjo onyiso gik moko duto te kaka chalo weche mag yiero manokadho. Ona kwero ni ok anyal lose nikech ka lose owuon kama to chal ka gima aywak mara kenda kama. To nang'e nitie adiera to wacho ni adiera ok tow nyalo biro wuok. Koro bang' ka gigo osedhi kamano to wan wawegi ne wadwaro jorieko manyalo donjo e dagno ang'o manie iye kanyo. Nitie gima iluongo gi dho ngere ni ethical hacking. Tiende idonje yo mariek mondo iyud adiera. Nikech nitie joma donjo e kanyo yo mar kuo. To nitie gima dwaro donjo kanyo e yo moro mondo adiera owuogi. Ne wayudo joma riek mondo wagolo oko. Mano biro gi mashinde mamagi. Mane giketo mashinde go. Seche moko giketogi ka gin athiriba kucha. Ki jogi be ne luwogi. Kidonjo e iye kanyo to gineni. Tidwang'e ni in kanye. Seche moko gidar kanyo gidhi Kiambu. Gidar kone gidhi Narok kone. Kuom dwe achiel mangima. Ka gidwaro gigi. Mane giyudo adiera. Adiera no ne an okane waseyudo to wakana kana. Kore ka giri kiragi to poka hunde chobo loso. Mowacho ni en iye kanyo en ja iye kanyo mtie iye kanyo. Adiera mantie e magi. Ok nyalo ling, ok nyalo neno mudho molaye ot. Wadwaro ni jo Kenya mondo ng'e ni mae kaka ne otimo mbulu. Koro ka adiera gi wuok kan South Africa. Yes. Omiyo koro akoni jowani ka duogo to biro loso. To ka koro duogo ni to giromo na
to dhi loso jopiny cho Kasarani na Kamkunji ema koro dhi awacho ni gini onyiso ratiro ni Ruto ok noyombo yiero nikech ok ne ka kiwang'iyo kanyo nitie constituencies ma Kenya ka gin 290. Bwana Chebukati nowacho ni ok obi lando yiero mar president kapok oyudo form 34Bs 290 moa constituencies to mede achiel mar jo diaspora modak oko. Kapok oyudo mago to ok obi lando. Koro jawage kano rieko mane wan go gidhi magiyudo 245 constituencies. 245 wachne ni ok oorgi machine koa polling station. Noting returning officer mokel Bomas direct. Kikao duoko mogu constituency 245. Bwana Ruto noyudo kura 4,600,000. Wan wayudo 7,200,000. Koro kikawo 45 modong' cha igolo gir dak mane Chebukati nego ka midhi riwo koro duto gibedo 290. To migosi Ruto yudo kura 5,900,000. To wan wayudo kura 8,100,000. Tino wayombe gi kura 2,200,000. Mane adier mantie. Koro mane penji ni ka in gi duoko makamano. Inyalo wacho ni Bwana Ruto nego bed president mar Kenya ka. Mane penjo micha penjo. An awuon gi chunya taneno ni Ruto ok nyal bedo president mar Kenya gi yo mar kuo. Machielo momiyo awacho ni Ruto ok nyal president en commission mar yiero IEBC nigi jokanyo 7. Ok nyal bedo ji 8, ok nyal bedo ji 6, ok nyal bedo ji 4, ok nyal bedo ji 10. Nyaka bed namba mok nyal pogo 2. Gi dho ngere ni odd number. Itimo kamano nikech ang'o? Mondo kik ka nitie pogruok e paro to kik bed nitie tuo. Ginyalo bedo ka gin ji 5, ji 2 gi ji 3, kata ji 4 gi ng'ato achiel. Ka gin ji 7, ji 3 gi ji 4. Koro tiende chik wacho ni ji 4 ka ochung' konchiel margi japek mohingo ji 3. To kine gima kwano magore Kenya. Ni Chebukati gi ji 2 ema dhi lando. To ji 4 ka iwacho ni riambo. Koro ji 4 cha kendo koro chakoro donjnegi kuom miriambo. Sidonjnegi mana gi Chebukati nochung' kende ni kende. To onge evidence ma Chebukati ogolo ni joka riambo. Koro emomiyo owacho ni ok onyal yie ni joma nochung' adiera ma sani koro isando koro riembo ka guogi. To joma ne okelo weche mag kuo kaka Chebukati giri koro sani ma koro ipako ni joma beyo. Mano emomiyo okoch ni jo-Kenya nyaka yier gin wachung' adiera koso gidwa chung' e miriambo. Mano emomiyo wachung' kama wachung'. Erokamano. Kia e piny Afrika ma milambo to iwacho ni in kod mise 8 madongo ma nyaka ketie tim gimiluongo ni demand gi dholiech. Bende ni in gi thuolo moro mowinjo bed ni ma timore? To thuolo nyaka bedie. Thuolo nyaka bedie nikech ma en piny jo-Kenya. Wawacho weche ma wadwa ni nyaka tim ma kong'iyo gi ok gin gimiluongo ni unreasonable. Moko gin gik maluwore gi kaka piny Kenya ochung' sani. Jopiny winjo
teko kendo hinyruok ahinya korka weche mag uchumi korka dak. Nengo odhi malo, nengo chiemo oidho, usuru omedre, tich onge. Koro miyo ngima tek ti jopiny. Magi gik mawacho ni nyaka loki. Nitie gik moko bende ma Bwana Ruto nosingo kane otimo campaign, nikech nowacho ni odhi bedo gi jogi miluongo ni hustler, biro konyogi. Moko dhi timo chieng' ma koketo mo mapiny ni to timo. Moko nokoni bang' jumbe 2 otimo. Moko bang' dwe 1, moko bang' dweche 3. Tendo wacho ni bang' ndalo 100. Sani koro ndalo 100 gi piero mang'eny. To ng'eny gik ma nosingo nodhi timo pok otimo. Koro chako medo mna gik moko. Nokoni nengo mag mafuta dhi dok piny, mafuta dhi malo. Mogo nodhi dwoko piny, dhi malo. Koro koni sani nodwaro higa 1 ni uchumi ni rach. To uchumi no rach, Uhuru nyicha ne dhi nyime go uchumi no kaka no rach no. To jokenya ne winjo maber berie. Koro magi gin gik moko mawacho ni ok nyal chor nyime kendo. Nyaka ne ni nitie yo minyalo losgo gigi. Machielo en wach mar mibadhi. Waneno ka joma nyicha nodonjnegi gi mibadhi, ng'eny gi sani iwito buchegi. Sani koro sani DPP mochung' ni weche mag donjo e gini doho. Koro golo gigi kowacho nang'o ni onge ushahidi. En owuon nowacho gi dhoge ni ofis mare en ofis ma ochung' kende, onge gima nyalo chike ni donjo ni ng'ani, mak ng'ani kada tim kama kama. Omiyo cases mane otero e court go notero kane osenono gi moyudo ni nitie evidence. Koro sani to iwacho ni evidence onge. Koro piny kana okwer macha ni en ok nyal chung' ne gi ng'ato. Emiyo notero joke court. Sani to ng'ano ma koro chune, koro ogolo jogo ni evidence onge. Evidence manotero gi cha notero kane okia ni evidence onge. Machielo bende en wach mar akwede. Akwede ni Ruto donjo kucha osebedo ka ondiko ji. To ndiko mana dhoudi 2 kende emindiko. Kok ong'iyo jogot makani to jogi ma jochak emindiko thothgi. King'iyo kata sani kinye gazet notice migolo pile ka pile. Mane gima timre. Ng'enyne mana jo dhoodgi ema indiko tije. To wacho ni jokenya duto te go osuru. Molo kiwacho kaka ni indiko ministers kata permanent secretaries. Iwacho ni jo oganda jok nogo na kura. To magi gin joma jotich sirikal, magi ok gin jo siasa. To jogo bende go osuru. In ka koro kawo ni ndiko ji ministers. To kawo jo dhood ng'ato achiel kende modhi ondiko kucha. Jo Okembo, Kisii bende ng'ato achiel. To jogi kucha to keto dhano 5. Jo got kabo miyo ji 5. Jo got miyo ji 9. Koro dhoudi moko gi matin kamano. Koro lach moloyo miluongo ni permanent secretary or principal secretaries. 51 ondiko to joluo ondiko 2 kuom 51. To Kisii to kata 1 ok ondiko kuom ji 51.
Dhudi mang'eny ma ok oketo ng'ato achiel. To dhoodgi to keto ji 13. Jo atwara bende oketo ji 13. Ma en akwede. Nyiso jomoko ipuonjo Kenya, ok gin jo Kenya. To jogo bende chulo osuru. Jithura ikawo osuru pile pile. To kochopo sama idhi ndiko ji tich, to nitie akwede. Kata idhi ne mana sani parastatals, mandike ji, chairman, board members, MDs, onge jithura mindiko kuro. Emomiyo owacho ni maeri ok en Kenya manyiso ni wadwa gero. Maeri en Kenya mantie akwede, ma jithura onge gi duol. Ging'ielo timo bende onge. To githurwa kende. Ok dhoudi ma Kenya duto te. Owit oko. Mana dhoodgi ema ong'iyo ahinya pile ka pile. Korka wach mar nono weche mag somo. Ineno ka nitie chandruok. Kanyo kel mpango manyien ma CBC. Yes, CBC. Pod nokelo jomoko ni timo revision mar CBC. To CBC nokawo ndalo mang'eny ka ni lose, mani kete into place. Koro keto partial implementation, mabiro bedo gi negative effect kadhi nyime kucha. Nikech gimosekawo a long time kabedo prepared. Ok nyal dhi alter just the last minute. Ikelo other things ma okobedo properly debated ma ji owinjre. Matino timo experiment gi feature mag nyithiwa ma ok ni kare. Omiyo nyocha wawacho ni nitie gik moko ma Ruto timo nyaka nyocha bedi okawo loch ka ma ok ni kare. Dweche 6 tok osekawo jatelo kendo bedie kom. Sani mach koro chal ka gima osemoko kendo bebni ka ng'ata miseloso godo e rombe giendi iketo kendo giyango ni ok iyange kaka jatend piny, kendo kata mana apise mosechuogo gi jok mantiere owinjo bed ni koro imiyo kwet mar bedie apise. Thuolo mikawo mondo ichak kwede gi thuolo mosekawo kobedie apisi, ma bende nyalo kelo pogruok moro amora, Jakom? Gima wacho ni onge gima nyalo tamo jopiny timo. Gima wacho ni ka ng'ato okawo telo e yo mar kuo, to ok kata bedi mana nosebet higni 3, piny nyalo gole oko. Nikech alternative en ni wacho ni osekwelo to koro weyo dhi nyime. Osekwalo koro ok wanyal loko. To gima dwa nyiso ni katiba mar thurwa ka owacho ni teko duto te mag Republic mar Kenya ni lwet jopiny. Jakom, to jopiny gi be gise maling'ling mane miyudo kuomgi, kata gito giwuon giwacho wach mane to tok bedo gi bilo kod gi mbaka e rombe giendi, wach ni dhi chopo kanye? Iluongo ni en consultative. Teni ok nyal wacho ni mae kama dhi gikie. Giko ne dhi bedo ka consultation go room. Piny owacho ni wawe wach ni odhi adhiya kamano, wabiro winjo pach jopiny. Wal gima timo ni wanyiso gi gima otimore, adiera mantie. Ok en to udwa notimno. Gibe giwacho gichiwo pachgi, ok gibed ni ok gichiw pachgi. Kamoro amora modhi waloso gi jopiny, omiyo thuolo joma kanyo gi wacho magi. Kosetime kamaeri to ang'e ni jopiny biro ng'ado bura. Bura ma ging'adono ema biro dhi go nyime. Nitiere jo od bura moko mosebedo ka chiedho kendo chako tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto. To ka in bende owuon iseketo negi ayanga ni ok iyange kaka jatend piny. Governors
ma bende seche moko ni riwruok mar Azimio la Umoja bende pod sudo mondo mi olos kode weche mag dongruok. Ka donge chal ka gima keto weche ariyo mopogore, Jakom? Onge ariyo mopogore. Nene wabed pingi governors mamawa. Governors gin joma yier gi jopiny momi mamlaka mar tiyo negi. To katiba marwa mar Kenya owacho ni nitie sirikal nyadiriyo. Sirikal mamalo, national government, gi sirikal mapiny, county government. To chikno owacho ni sirikande geki gin gipogre. Kendo kama gitiyo pogre. To idwa ni mondo giti kanyakla ka iluongo ni cooperation. Cooperation. Okay. Omiyo governor onego rom gi ng'ama nie telo sano. Wacho ni ok recognize Ruto, ok nyis Ruto act kaka president. En owuon otiyo kaka president. Kichonge bonge vacuum. Tano wacho ni ok recognize nikech ok onego bed president. En kanyo sani to ok recognize. Nikech ang'e okwelo. Koro governors to nyaka dhi nyime gi tije mamagi. Nikech gitiyo ni jopiny. Mene mabed kodgi piny, governors ogo duto te. Mwayalo kodgi kawa Naivasha. Mwamiyo gi thuolo. Nika president odhi kuonde ma gintie, to ginyalo loso kode. Mondo ginyisi gik ma gidwano onego tim kaka national government. Nikech nitie gik monego sirikal malo ka ema tim. Pesa omigi gi bunge. To nitie gik monego sirikal ma piny ma county tim. Koro sirikal mamalo ni ok onego bed ni dhi ni hombe. Ni dhi go ni chong piny ni okel gigo. Mano en right mar jopiny. Onego tim gigo. Ma onego jumbe nyalo mana sensa. Emomiyo ng'at winjo wacho ni ng'at nadhi romo gi president nadhi kwayo mondo kelna maendeleo kuom jowa. Mano gima nono. Mano gik mane tim ndalo mag Nyayo ka. Okay. Kane en single party system to ne bende en unitary system. Ne onge devolution. Sani chenro mar pesa mathulo ka iluongo ni budget iloso gi bunge. Sirikal kelo mana paro iluongo ni proposal ni bunge. To bunge ma koro dhi bedo kod piny madhi ng'iyo budget ni sector by sector. Sector by sector. To ging'eyo pesa go nego dhi ka. Ndara ndiri monego losi area ni en magi. Osiptande monego ger gin magi. Pi monego tere pi en ka. Monego gerie ginene irrigation en ka. So mago te timo gi bunge. Kata gimiluongo ni local housing. Pesa wuok e bunge. Omiyo mjumbe ok nyal wacho ni wuok nodhi neno president ni weche mag maendeleo e constituency mamage. Mago miriambo. Onge gima kamano sani. Mane en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, ma bende en jakom mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. In jatend party mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jakom, to be pod uromo go mbaka, to kugo mbaka twak maru chalo nade? Pod umulo wi Azimio ka to ento mijingo mane mokele riwruogni endi? Uhuru aromogo pile. Uhuru en ng'at mosebedo ndalo mang'eny. Waromo kode, wacho kode weche mopogore. Sani ok ne onge ofis. To ng'eny bedo gi tije ma oko. Otiyo gi weche makelo kwe e piny DRC Congo, e piny Ethiopia. Otiyo weche makamago. To ka en kaeri to waromo kode kata waloso kode simu. Seche ka seche. Chung' mare to oriere en bende owuon ong'eyo gik manotimore.
Jomoko nyalo wacho ni dak nokonyo ka en kucha en president. Gimotimre ni nitie joma kamoro nonego nitiyo gik moko manoko timo. Nikech kane wan kode nowinjre ni wadwa ni yiero mabiro ni wang'ni ochung' e yo makare nikech nwang'e ni odhi loyo. An ang'e ni ka ombulu ma jo Kenya dhi goyo moriere onge Ruto ok nyal yomba. Omiyo wach mar chieno mar kucho ok nwachano. Wan ok wachano wach mar kuo. Wachano ni ombulu dhi goyo moriere tidhi kwano kaka ogoyeno. Mane nitie MOU mane wandike kind Uhuru. Jokoromoga Jwang' wago mbaka kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mabende watemo na yaro moko kuom gik maseche moko seketo kulieko ni oganda mondo mi wabed kod ng'eyo mathoth. Jakom Auka chal ka gima futo e duond bura mar ODM. Jakom ne John Badi Bogo Gwetao. Bose loso kodi to ODM ni kama nade? Dhi chalo nade mbele ka? Wan pok awinjo wach mar Badi Bogo Gwetao. Osebedo jakom, an pok owacho ni odwa goyo tao. To yiero mar chama tibiro timo higani. Omiyo madwa weyo nyalo weyo. Jomoko nyalo yiero kargi. Ang'e ni ka en gi paro mar weyo to biro nyisa. To sani to aparo ni en kamoro ka ng'ato yo wang'. Ng'ato lulusi marai to kun gini ok ochuno nyaka bedgo. Anyalo weyo. Aparo ni nyo gidhawo jomoko. Omiyo ok aparo ni mane gima ni chunye. Bwana Badi osetiyo kanyo ma osetiyo maber. To chopo samoro ma jomoko be nyalo kawo mondo dhigo nyime. Kochopo chieng'no to wabiro wacho kode. Wabiro nyisowa. Tok yiero, di ting' muma micham muma kaka jatend piny Kenya midonji apisi. Dweche auchiel di tim ang'o mopogore gi gima Ruto osetimo gie sani. Jakom. Ing'eyo ni kineno Ruto sani nyisi ok nong'eyo ni onyalo bedo president. Bende osewacho ni ji mang'eny ok nong'eyo ni onyalo bedo president. Noseneno ka yamo pek. Omiyo dwe mar Julai joma noloso kode nokonogi ni en modwaro ni mondo gikonye mondo giket kuoma pressure mondo yie mondo ochak kom mar jatelo mar upinzani manyalo miyo bed kucha mondo ochek kaka tiyo. Mano kaka ne gino chalo. Wach mar official leader mar opposition en mana wacho ni mondo jogo konye notim gino. Wan ne gik mane waketo e manifesto ne wasebedo gi joamo jorieko. Wan ne wasego kwano. Ne wang'eyo gik wanyalo timo gik moko nyalo timo. Kaka ne wasingo ni wadhi konyo joma odhier ahinya gi 6,000. Ne wawacho ni wabiro konyo ginene mon liete. Bende wabiro konyo mondo oyud nyithigi nyalo somo mondo ginyalo yudo tije kagi kacha. Nene wawacho ni wabiro kelo somo ma nono kuom nyithindo. Kendo wabiro kelo chiemo bende ne nyithindo e skul. Mago gik mane waseng'eyo kaka wanyalo yudo pesa mar timo gigo duto te. To jogi to ne onge gi paro ok ne gin gik mane gi cost ni ginyalo timo. Mane wacho ni wabiro timo ma. Pesa ni koro en kama rach. Nikech koro chopo sama koro ji penjo ni to ni singo ma. Dak mane kitimo. Ong'e ni ok nyal timo. En kama rach.
Isebedo kiwacho ni piny owacho kata sirikal e tudruok mare mantiere kinde kod do bad migao mar do mapacho kaendi judiciary to gi yo mineno ka itayo godo chenro giendi moko mag nonro mitimo gikone to neno ok yudre makare buche moko bende ng'ado moko bende nitie jomichwale jela koyud neno moromo kata ok oyudi bende pod inyonori ni chal ka gima piny owacho mano mar jatend piny ok osechiwo thuolo mar chung' kar kende doho bad migao mar doho pacho ka. Koro doho idwa ni mondo bedi gi duol ma ok ni gin e bwo piny owacho maduong'. To Ruto osetimo kod otemo ywa doho mondo oket e bwoye. Bang' doho ng'ado ne bura kaka nodwaro. Koro en gi gop jodoho. Wacho ni dwa chulo. To kitemo mondo ochul gowino koro chal ng'ama koro omiye jogi asoya. Miyo doho asoya. Nikech ok ne ka osingo ni gik moko mane ok nyal nikech bajet ok ne nyal ting'o gigo. Koro okone nomedo gi higa ka higa ni bilion 3 msara. Mane en mit maduong'. Nyaka bed nohinyo kamoro machielo. Your Excellency isebedo kiwacho ni mondo riwruoge ma e pinje ma oko kata international bodies mondo bi otim nonro gik mane ilieko kata iketo ne oganda ni chochni manobede sava kata agulu maduong' mar IEBC. E penjo maduong' ma seche moko oganda nyalo penjo ni to in owuon kaka jatend Azimio kendo jal manolaro content piny Kenya. Bisi ndiko negi ayanga kata kaka in kata kaka tend Azimio mondo gichop pacho ka mondo gichak timo nonro. Be ma isetimo negi? Kopogore gi wacho e rombe mag siasa kachiel kod loso kod ute mag fwambo. Wasendiko ni jo Commonwealth wakwayo ni mondo ok ni wandiko ni waoro mission mondo los kodgi wachni pok wayudo duoko ne ginyalo biro kata ok nyal biro. Okay. Your Excellency ka koro watieko. Ang'e ni ja Arsenal kendo sani echo un mane wi mesa malo. Iwacho ni ma osedhi imeenda gi dho jende koso ineno ka seche moko ma okombe ni bi nyal gole dhou. An ja mpira. Yes. Asego mpira mang'eny kendo be asebedo fan ndalo mang'eny. Aseneno ka timo ni malo to kadhi machiegni ni tino ka timu chako lwar kendo. Sani Arsenal ni kama ber e league. To kuri ka one halfway. Puro dong games 18. 18 gi gik nyalo kethre. Sani dwani mondo Arsenal okel their forces together. Kada ma oko ka. Gin a good chance. Mondo ka kuro nyojo Man City. Nyo bende chako dhio log jo Tottenham. Arsenal nigi potential mar point aboro ewi Man City. Mano en lead maber. Okay. Ma kagi hold on sani dwani mondo matches ma gin nyime kagi abich gilo outright. Ikakuru gimbuzi maber. Your Excellency ka koro watieko. Wachni ma intiere go mogik ne jokanyanam kachiel kod jo Kenya motegno. An ukmedo na koni jo Kenya erokamano. Kuom bedo gi chir kendo gi hoch kendo gi muolo kendo gi duto manyiso ni wane campaign mokadho ka duto nyaka sani. Mar ariyo jo Kenya obed gi chuny matek ni lweny mantie lweny mapek to chuny matek mabiro loye. Omiyo jo Kenya mondo oriwre. Kik giyie mondo pogi
kalore gi migawo mar ukabila mahiri jatwara mache jalango mache jaluo mache jatup kodira. Kenya ni en achiel thuro ka. Wanyalo loso kanyakla ka wariwre. Ne jo dongo wacho ni riwruok e teko. Kinda e lweny. Omiyo gima nyisi thuro ni kama wantie ni pod wan gi hope. Ok wan kama jomoko iluongo ni hopeless. Kama wantie ni wang'eyo gima wamako. Wang'eyo kuma wae, wang'eyo kuma wadhiye. Wang'eyo ni wan gi teko mar chopo kuma wadhiye. Wena kwan jothurwa mondo med jiwo lwedo, mondo med lemonwa mondo wakadh kama wantie wachopo loka cha. Erokamano. Jokaramoga jangwa gomba ka kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo bende en mosebedo ka bago rombe mag kao pach oganda kata public baraza. Wayudo thuolo kendo bende wawinjo mathoth makuome. Waduoko ni erokamano kuom loso kod RAMOGI TV. Erokamano. Sacha nikech an pile ka pile akuodo mana wi bihan anachwanye marach.